bedo kod proper communication kod gi kala simo kata kidhi interview in ngama nitiere kod ngol mar winjo but onge sign language interpreter okinyal communicate yo maka to nitiere kod sectors mamoko kata mano mar obila nikech thothne wawinjo ga kata cases mang'eny ahinya to mago mag nyithindo matindo mantiere kod ngol mar winjo oroch jaratiro mare kodhi tesendo obila kacha onge kako konye nikech onge sign language interpreter ere kaka mago inyalo tieki ahinya to gisani gisani dawachi ni serikali osetemo kaka nyalo ma gimoro amora osebedo implemented ma percentage mar osebedo approved in the government constitution ma ingini sani sign language is the third language in Kenya to ng'eny de yuro ka ji wach man we only have two language in Kenya we give illegal India this another language inclusion ni pod ni chien ka ng'iyo matut yuro ka ng'eny joma nigi ng'ol mar winjo ka gi di school somo to kecha advocacy to stack mar somo mar to sepetemre maber lakini kochopo ka sa mimanyo tich jogi bedo winjo matek nikech samoro adhi manyo tich pepa ne onde indika ondike CV mare to wacho ni en deaf kose de konia ni ng'ama ok winji to already koluonge ikuongi penye ni in gi interpreter mamari to ing'eni ka modo adhi bedo employed ni joko ng'e maber ni ma deaf mada biro interview to bang' interview to ing'eni interpreter osedhi odong' gi joge barrier communication chako bet ka to ni ang' ni supervisor mara ng'wacho na di ng'ani wiye tek to end up ni rembe tich nikech language barrier to iyudo ka sector moko kaka hospital sani hospital sani pod wan chien ng'enyne yudo ka jok manigi ng'ol mar winjo ka gidhi hospital ok yud proper communication sign language ok oketnegi iyudo ka gi advocate to gibo nyiso gi ni employee for us iwacho ni sign language are very expensive it's not expensive nango nikech obed is part of the communication to kapo ni very expensive why don't you train these people to be acquire sign language knowledge iyudo ka ng'eny ko tergi training to ka giduoge sector mar thieth to wigi wili gi sign language wigi wili gi onego bed ni adhi somo gini onego bed na konyo deaf client because sama client ma deaf obiro hospital yudo ka bedo matek sana yudo ka source the interpreter mondo bi to most interpreter ge chwok mondo yode ge sano bedo matek so yudo ka kata ka ratrich gi irocho ka yudo ka orocho ratrich ko dhi ka police ka report police kata kar obi ka change kata ng'ama ruwake mangise ni idwa na konyi na police bro ng'iya to gene ni the man interpreter kar mondo gin giwegi gimanyi ni interpreter mondo konyi kata gindiki interpreter mantiere tesendo bila kanyo estendo bila kanyo gidwa koro bedo matek ne jok manigi ng'ol mar winjo mondo yud access to justice court saniero temo maber lakini most court yudo ka delay nikech interpreter yudo ko ket ka kinyo bedo posted somewhere ka court ni dong maonge interpreter the police sector be sani yudo ka kata kidwa employ gi sani kisebedo enroll to NYS ko ibedo NYS to kidhi police sector to kibedo employ chik to wacho maber ni ng'ata nigi ratiro matimana ma yudo tich to kapo ni en barrier mar communication and train jogi mondo yud pure communication mondo jogi winjini we feel included in the community even the community bende yudo ka bende tie challenge bende samodhi eduka jaduka boro ng'i endo penyi nango endo sema ni koro jaduka penyi ni ang'o mi sema to koro giwuo nango ma en sema nyaka nene to ng'anto nyawuoyo they are learned o kaka diere machoncha mane ikwanya to jidhi to ing'iso ni somo sani nyithindo be somo choncha nitie ritevet okidhi ative to in jakwath in ng'ama iluongi nyinge magalagala lakini nowadays they are educated goro shida ni employability ma pod tie shida koro constitution oseketo maber ni joge nigi ratiro mar yudo tich to gin gi ratiro mar bedo gi sign language interpreter kaka sani wawuoyo sani TV masani ni onego bende sani gin bro sign language interpreter gibet dala kacha gi watch gin giwacho ni okay TV ni anene to kada interpreter onge koro we are switch off koro end up notimo gik moko wacho ni onge gima gino konyago onge communication madhi yudo koro magi challenge masani poditie inclusion poditie watemo lakini poditie chien implementation ma pod okete en paper lakini action ema onge kete time makoro pododong yes